okwadwa also chikogo wadwaro nonyiswa ni mage ma ibiketwa ma kwabedo matuo twaringe erokamano. Make gi kanyo matina wange mar mondo mi arwaka ne Julia Uketwak adwok Julia Uketwak okinyi makawuono. Julia winjo kanyo Zablon Awange wanyalo wacho ni Zablon Awange okinyi makawuono loso elo jopuonja moko kuom wanyalo wacho ne luoro ma jopuonj nitiere godo wacho kanyo ni moko kuom gigo mane miyo mineto tine gi yo makare ne weche go mag deko e chudo delayed payment kachiel kod koso yudo thieth e yo makare gino molong kanyo ne dhi e ute thieth makare nowacho ni ne chopo kuma gidhi kata ute thieth moko tiriembogi giwacho ni pesa pok ogol to kata obedo ni ngado pesa ni e okumba mar thieth ni ngado pesa ni osara margi gisani makoro kochako tarik 1 gibo bede bu okumba mar thieth mar SHA owacho kanyo ok gidwa ni ok gidwa bora matibabu gidwaro matibabu bora bro bede yo machalo nade kachiel kod weche go mag delayed payments e moko kuom ngor ma jopuonjo sebedo godo inya to okumba mar thieth ma Minet to sani koro gidhi e SHA adwokero kamano ne Zablon wuoyo maber kendo wuoyo makare kendo wacho gima nie chuny jopuonj ng'ama wacho ni gima nie chunye en ng'ama miyo kakikonye omiyo ayie kode oyalo mang'eny kendo keta yanga kidwogo kom ka outpatient nitie are chenro ma wan go nitie pesa ma in go ma inie mitiyogo omiyo okwabitwe gi capitation moro kata gi rate moro nitie mana kaka samidhi e hospital to hospital nene to ngade kako thiedhi mi yath makare mi test kochuno kantie picha monego goyi bende to mani ngado e allocation mari openjo owacho kendo weche angolo ni ne budho e buo Minet nitie gimomiyo no budho kodok kor kasha kaka wapange en ni ng'ama chiwo angolo en yemo bro deki nikech samoro pod kia wacho no dhiloso glass kia dhiloso ango in ka request no biro iluongo ni kwayo machon osedonje system wa to wanene to sebedo approved koro message ma dhi donjo ni bikau angolo ni hospital koro osekele omiyo mondo budh dweche 4 no okwang'e gima ne timore ng'iyo ni ka request osekalo koro hospital mami angolo no kasore to yudogi to luongi kaogi last expense ne wasewacho no donjo maternity kik mine yuagi maternity kanyo benda dwaro ni mar mondo mi duok na penjo moro kae mano kotudore kod penjo ma janeno wa moro kanyo no penjo kokale namba mar 3 penjo kae nasebedo akonyora mano dwe mar 12 wacho ni penjo na ajapuonj akonyora December koselokwa to aona ne kao pesa mar maternity to bende SHA bro konya gi mano ki explain maternity package kanyo nikech bende winj ka wacho ni nitiere pesa ma seche moko ne miyo jopuonj ma hikgi bet ni malo ahinya mano pesa mang'eny mane miyo jopuonj ma hikgi ni malo mano allowance mane miyogi to wacho ni kaber to winjo bende ni miyo jopuonj ma podi seche moko nitiere age mano mar child bearing age bende lokruok makama mondo konygi mapiyo nikech seche moko pesa no ne miyo joma seche moko ok nyuol awinjo ywak ne no kendo ne kata wan ne wapenje to TSC no miyo wago kamano koro en penjo ma wase tero kata dirio didek ka TSC oloke wan waloke to gima dawachi nyuolo ken gi mitugogo ka ng'ato oseting'o nyathi dweche 9 okonego oluz ngimane kata nyathi okonego tho nikech dwanyruok mar hospital kata mar gimoro amora mopogore omiyo mama ma ooro penjo no wadhi chung' ne nyuol nikech by sama koro odhi nyuol ni bro yudo ka jopuonj no osebiro ka odhi e hospital dhi yawo system to neno ni en gi mwalimu cover to bill no marwa te omiyo kikoluor kikoparre mano dhi bedo bilwa to bende kata kapo ni ng'ato dhi onyuol to samoro ing'e ni complications bede nyathi tero ICU mama no bodhi ICU mano te SHA dhi chung'ne onge kamidhi nyise ni mae mari to ma SHA dhi chulo in koro many ma
TSC o negotiate momiyowa agulu moro mar pesa moket tenge ne ng'ama ka allocation ne cha oserumo kaka koro giwacho ni mar joma pod nyuol margi ni piny. Kapo no serumo tadier ng'ani ne tuo ng'ani ne ni ICU nyathi pod premature nyathi igole agulu ni tichulo ne. Omiyo kanyo kik chend but yuak not osechopo. Ni jopuonj wacho ni this group to this group allocation gi onego bed more. But gima ginge onge sama gidhi donje ofuko nikech no dhi nyuol. Openjo maber weche picha, imaging, waluongo gi English, ultrasound, MRI, EEG, ECG, PET scan, magote ni e cover margi. Masha dhi chulo ma ok otimango, ma ok ogole ofuko ne. Gimoro wacho kanyo maber na ni gine ground to information pod gionge go. Nitie chenro ma bene wa discuss okinyi makawuono kaka wadwa wuok mondo ket ji e group ngeni piny masani bende ber inyalo time online inyalo dhi e venue mondo jopuonj ong'e gima dhi biro mondo jotendgi bende ong'e gima dhi biro gigo osebedo ka dhi nyime a lot of sensitization online forums for their leaders for all of them omiyo it will be an ongoing process to bende ko dhi chako wadhi make sure ni wawuoyo matek e every forum manyalore mondo jo puonjo ng'e gima biro negi ging'e cover margi. Ahero kama wacho ni ok gidwar quantity of hospitals nikech SHA ok din ni SHA kelo SHA contract hospital kaka medical council o license emomiyo gidhuro kanyo to hospital ma japuonj dhiye oko chune ni magi mondi dhiye mowuotho wuon modonje wan waluwe kanyo omiyo with time kaka sani wasebedo gi cover mar jotich sirikal wang'eyo kipenjowa siptende ma jotich sirikal dhiye kendo wanyalo kendo wanyalo mi maber ma ok ginyon omiyo jopuonj be kosebiro wabro nena mtindo margi enana ni ng'eni gin countrywide koro nitie kuonde ma iyudo ka siptal ma sirikal kende man kanyo to nitie kuonde ma mission kende miyudo to nitie kuonde ma gidhuro koro japuonj nigi opportunity mar walk into a quality